Chenro mar piedho jotend migepe odonjo odiechieng' mar abich kigeno ni odhi rumo kawuono. Jotend migepe mogwel 4 iketo orindi maliet kawuono koting'o Simon Chelugui mogwel e migawo mar Saga, Salim Mvurya, Florence kod Mercy Wanjau. Achiel kachiel watudore gi Chris Owino mabende ni e laro mar od bura. Chris Owino, kapo ni nyalo winja gi e thuolo ni, inyalo ketowa e ler ni to chenro no osechakore gokinyi, ng'ano gi ng'ano mosepiedhi, to wageno mar winjo ng'ano gi ng'ano tokma. Erokamano Milton Ochieng' awinji eyo mong'ith. Chenro mar piedho jotend migepe mogwel chopo e ng'iende odiochieng' ma kawuono e kinde ma jotend migepe maromo 4 ibiro piedho mar loro chenro ni motelo ne chwalo ripot margi e nyim od bura mamalo. Nyaka sani jatend migawo mogwel mochung' ne weche mag Saga, Simon Chelugui, mabende en jatend migawo mane otie botelo ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta kende mane iwacho ni hape oleng'ore bogwel ne lemo e piny owacho mar Kenya Kwanza ma jatend piny Dr. William Ruto en mane obedo wendo mokwongo mar komitini ma otel ne kod spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula. Ka otwa kod jokanyo ma komitini, Simon Chelugui ne oloso ewi omenda moyiedhi mar rowere mar konyo johala matindo mideno ni Hustler Fund, ka owacho ni omenda mar Hustler Fund en omenda ma ok bi chiwe nono, ma en omenda ma ibiro miyo johala matindo mondo konygi e yaro kendo bero weche mag ohala. Kata kamano, nyinjo kata interest ma ibiro juogogi biro bedo interest ma piny ka ipimo kod interest ma osebedo ka ijuogo jopiny kendo ma gikawo hola e weche mag bengi kata e bengi ma pacho kae. Ka owacho ni interest ma ibiro juogo jogo mokawo hola mar Hustler Fund biro bedo interest ma piny, ka bende okwayo jopiny mondo oriwre e grube mag Saga kaachiel kod SACCOS mar neno ni gikawo hola ni mondo konygi e bero weche magi mag ohala kaachiel kod ting'o malo ohala mag e pacho kae. Kendo gima ne oloso en ni ne owacho ni jogo mane kod ohala magi olwar kaluwore kod midhiero mane okel kod muoch mar midhusi mar COVID-19. Owacho ni omenda mar Hustler Fund biro konyogi e chiero ohalni mane olwar kata ne opodho kaluwore kod midhiero mane okel kod muoch mar COVID-19 e pacho kae. Ka bende owacho ni piny owacho mare kata migawo mare biro chung' motegno kod johala matindo mar neno ni okonygi mar bero ohala magi. Mano Simon Chelugui, mabende spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne deno ka designated survivor, nikech en jatend migawo achiel kende mane otiyo e bwo telo mar Jubilee mane oyudo lemo mar telo ne migawo e bwo piny owacho mar Kenya Kwanza poni jo od bura obiro opuodhe. Bang' Simon Chelugui, jokanyo mar komitini bende ne yudo thuolo mar dayo dho jatend migawo mogwel machielo mano Salim Mvurya, gavana machon Makwale madhi telo ne migawo mar weche mag nam kaachiel kod kunyo mwandu manie lowo. Ka otwa kata ka ochiwo dhoge kata ochiwo chenro mage e nyim komitini, Salim Mvurya osingo ni e bwo telo mare poni jo od bura kaachiel kod komitini opuodhe, obiro neno ni ochak chenro mar yango gwenge duto mantiere kod mwandu mani e bwo lowo ka gold mayudore e gwenge mag Migori kod Kakamega, mar neno ni piny owacho oyango gwenge duto man kod mwandu manie lowo. Bang' yangogi bende ibiro kolo kendo yango ndhandhu maggi mar neno ni piny owacho okonyo gwenge man kod mwandu manie lowo mondo oyud konyruok, mok ni gwenge man kod mwandu machal kama ka gwenge mag Migori mantiere mwandu mag gold to okony jopiny kata jodak mawuok e kaunti ma Migori. Ka bende osingo ni poni opuodhe ka jatend migawo mar weche mag kunyo mwandu manie lowo kod weche mag nam, odhi neno ni jolupo omi teko kaachiel kod gigo mar neno ni ok giyudo lal kaluwore kod mano miwacho gionge kod gigo manyalo kano rech
mondo rech obed kapod e yo makare kata bang' luwogi kuom ndalo mathoth. Ka bende osingo ni obiro neno ni gwenge duto man kod mwandu manie lo biro yudo atamalo 20 mar omenda mwandu makamago chwalo ya guch piny owacho mamalo mar neno ni gwengego bende oyudo weche mag dongruok. Bang' Salim Vuria kod Simon Chelugui, wageno ni kochopo seche mag midhiambo bang' migago ma komiti no odhiye sani, gibiro dayo dho jatend migawo mogwel e weche mag tich Mano Florence Bore, jatend wakeini machon e kaunti ma Nyeri, kaachiel kod Masi Wanjau ne ogwel e lemo mar jagoro mar ten migepe. Magi e ji ariyo mwageno ni bang' migago ma komiti no odhiye, gibiro dayo dho jotelo ariyogi bang'e to gidhi loro chenro ma kamae. Jaka Black, gima nyaka ing'e en ni ka chenro ni orumo kamae, kaluwore kod pen chik, od bura ne omi ndalo 28 mar piedho jotend migepe. Ndalo 28 to kane jatend piny William Ruto oseyango jogo ma odwaro mondo obede ten migepe mare. Manyiso ni jo od bura ne na kod ndalo 28 mar piedho jotend migepe. Bang' tieko chenro ni odiochieng' ma kawuono, komiti mar od bura ni biro bet piny kendo goyo mbaka. Gibiro bet piny mar goyo mbaka ewi jotelogi, bang'e to gidhi goyo ombulu mar puodho kata tamrok moko kuomgi e lemo ma ogwelnegi. Bang' goyo ombulu kaachiel kod puodhogi, gibiro tero report margi e nyim od bura mamalo mondo jo od bura obi ogo ombulu ewi wach makamae. Poni jo od bura otamre puodho nying jatend migawo moro, biro chuno jatend piny mondo obi kod nying machielo mar kawo jatend migawo manyinge ne jo od bura otamre. Koro wageno ni kochopo chieng' ma kawuono, jo od bura biro tieko chenro ni, bang'e to gibiro ndiko report margi kendo chwalo ne od bura mamalo ma bende biro goyo ombulu ewi jotend migepe mane ogwel kod jatend piny William Ruto tarik 27 dwe mar 9 higani. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ketowa e ler ewi report makama madhi nyime e chenro mar piedho jo od bura madhi nyime e od bura mamalo. Gi e kinde